Enodhio machielo nyakoro mgajuang makao marwa ke chenro marameny piny tarik 15 dwe mar abich higa 2023 waikoni mathothia makawuono koreo koda kafuono ni matut kotenre gi twak man majatend piny Kenya William Ruto manotim gi ute fwambo odhiambo manyoro kabende wang'eyo mago motimo kana mano wacho kotenre kod singo mano omiyo gana jo Kenya ahinya ndalo mag campaigns nyakoro mgajuang singo amende moko koro poko chopo kare bende king'eni en rameny piny kama hontiere kod twak marameny piny bedo kanyo gi wendo Elijah Otieno Hawach bende en jagoro mar jotije mag kemi makeo pie pacho adeng'eyo wechego mag nok mar pie counties wanya mago makaluo kabende nyalo paro nyakoro mgajuang kata obedo ni koth bedo ka chwe nok mar pie pod nene koro gwengewa kapok mano biro wang'e thuond weche. Pek omedore ni joti kod mauta mag petrol, diesel kod mauta mataya bang' medruok nengo modhigo. And from what we found, first of all, is that the lady was not expectant, and she was somebody who had had a chronic illnesses. Tendo hospital ma Ramogi e county ma Kisumu koro wuok oko ka kwedo report ni nyao ma jochiw thieth ema ne okelo tho ma jatuo moro e hospital no. Other than prayer G, the rest of the petitioner's prayers in the notice of motion dated 3rd May 2023 fail and are hereby dismissed with no order as to costs. Doho ma Mombasa wito oko kwayo majadolo Ezekiel Odero mano madwaro ni doho chiw chik ni yaw ne agulu mage mag bengi. Machiegni nyakoro mgajuang e chenro marameny piny waikoni weche manyien ka wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko nwa weche gi nyinga Lydia Okeyo bethuolo mar miyo pachi lai marot machuo kari adek auchano no kabende wantiere mbui RAMOGITV Facebook Twitter gi YouTube duto warwaki mondo chiw pachi kotenro gi magi waikoni odhiambo makawuono. Machiegni medruok nengo mag modhi nyamburko maduene ne en mantiere malo mogik ma osetimore thuolo ma dweche 8 mosekalo mana kaka duno koth leronwa rameny koro ket e ting' mar osuru ma mwandu no koro medo ket e wi jopiny kata bed ni jatend piny Kenya William Ruto to ramo ni onge pek mar osuru ma jopiny onego bed ni ywago. Abich gi dakika 6 otieno ma piny ru godo wuok tich duol matayo nengo modhi nyamburko EPRA ne omedo siling 3 gotongla 4 e wi nengo ma lita ka lita mar petrol, siling 6 gotongla 4 e wi diesel, ka mauta mar taya ne omedi kod siling 15 gotongla 2. EPRA ne ogolo lendo no mana thuolo matin bang' jatend piny Kenya William Ruto tieko twak kod jofwambo kama ne owuoye wi osuru ma ijuogo wi nengo modhi nyamburko. Kata kamano, weche mane Ruto gole wi nengo mafuta tuomore kama pok oyangore ni ne oboth ne koso wuoyo. Mokwongo, this 8% that we are adding is going to give us about 50 billion shillings. It will begin to deal with the problem of roads across the country. Okay. Ei nengo mag modhi nyamburko, siling 18 ijuogo wi lita ka lita mar gero ndara kata bogo kuonde ma okethore. Nyaka sani jonyiewo choko ma ok tin ne siling bilion 14 dwe ka dwe mar loso ndara ka ginyiewo petrol kod diesel. Ruto bende wacho ni paro mar chik mar choko osuru ma pod ni e nyim od bura. Moko kuom osuru idhi gol oko e modhi mag nyamburko. But what have I done to balance it out? Because I made a commitment that we need to relook, right? I have removed on the same fuel, as we add 8%, I have removed 3.5% road development levy from fuel. I have removed 2% of IDF on the same fuel. Nengo ma ilando dwe ka dwe onge osuru ma iluongo ni road development levy. Nitie mana mar medo dongruok e reru ma iluongo ni railway development levy. E singo mane ogolo kane osero mbulu kuom jopiny, Ruto ne osingo ni obiro wito oko osuru mar VAT. Okang' mantiere chik masani mayango ni VAT nyalo gol oko kata ijuogo e tamala 16. I think we need to rethink taxation, VAT taxation on fuel. That was the latest inclusion of taxes on fuel. And I think it was very controversial. Ruto bende wacho ni osuru mar VAT ogolo oko e wi gas mar tedo, kama igeno ni oganda biro yudo fungruok e nengo mar mwandu no. Kata kamano, gas bende iting'o e nyamburko matiyo kod modhi mag nyamburko. Modhi makata bang' meto mar nengo gi mane otim Jumapil
medruok e osuru mar VAT dwe mabiro pod nyalo medo nengogi. Ne oganda, luoro ne osebet kata kane pok oland nengo mag modhi nyamburko, kendo ne ging'eyo pek ma ochomogi. Mafuel beche dhi idho, mano gima wang'eyo, to bech fuel madhi idho no, wajo piny wan modhi dong' kwa hinyore. Kaka wajo matiyo e matatu, wadhi dong' kwa hinyore seriously, nikech jowuoth ok dhi yie medo bei. Jogo matiyo kod mauta mata e tedo kod neno kuonde maonge sitima, bende koro pek ochomo ka mwanduno ne omed nengo ne kod siling 15 gotongla riel lita ka lita. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakura Mgajwang jatenda piny Kenya William Ruto koro wacho ni singo manomiyo oganda jo Kenya dweche machuok mokalo mano maduoko piny nengo mar gas mar tedo nyaka shillings 500 chop dwe mar 6 koro ok bi nyalore machiegni. Ruto ne wacho ma e twak mano bagi gi ute fwambo opogore ma pachoka e kar jot mare e bure Nairobi kama no ramoe ni ok obi dok chien e meto mar osuru ni mae yo kende ma piny Kenya nyalo dongorego. Tarik 2 dwe mar 3 higani e nyasi mar dhialo joma mine mong'ere kaka International Women's Day mano bagi kar bagoro ma KICC e bure ma Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto nogolo lendo mano duogo chuny mine mano yure nyasi no, lendo mar duoko piny nengo gas mar tedo chop dwe mar 6. Ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Kata kamano, singoni koro chal ka gima ogore Luanda bang' jatend piny Kenya William Ruto kitayanga ni duoko piny nengo gas e pachoka koro ok bi nyalore chop dwe mar 6 kaka no singo. Wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe. Ndio sasa uongeze gas ndani yake. Kama tungepitisha hii jambo kwa supplementary budget June ingewezekana, lakini tulijaribu kuisukuma kwa supplementary budget ikawa haiwezekani kwa sababu ilikuwa inatubidi tubadilishe sheria fulani. Kata kamano, jatelo no wacho ni chenro pod nitiere mar chopo kare singo ne kinde mabiro ahinya to bang' od bura podho budget manyien ma sani nitiere odundu. The budget, my friend, we are using is Uhuru's budget. The budget you will hold me to account is the one we are discussing. You know, when you have a budget in place, even if you came into office today, unless you go to parliament to change the way the budget is funded, you can't. Ruto bende osingo kete tim maparo mar medo osuru mejuoge wi osara kaka yor siro chenro mar gero ute manego gi ogonyore achiel kuom singo manochiwo ne oganda jo Kenya e kinde yiero ma pachoka. Kata kamano, e kinde go ne okolero kama ne piny owacho dhi gole omenda mar siro chenro no ka jofwambo bende no kete tago maliet ewi agulu no. Tunasema kila mfanyikazi atoe 3%. Na sio 3% ya mshahara yako yote. Ile inaitwa basic pay. Si ushuru, ni pesa yako. Lakini unatupatia kwa muda tufanyie mpango ya wale watoto wetu wanaorandaranda barabarani, wengine wao ni watoto wetu wa kuwazaa, our own children, kuwapangia ajira. Sawa? Na hiyo, that's why ni watu waelewe. It is a win-win project. Mabire seche makoro piny owacho medo omenda mitiyogo bad migepe moko e piny owacho kod kar jot jatend piny Kenya ka jatend piny Kenya no biro ramo ni osuru mijuoge pacho ka ok ni malo kaka oganda paro. Our peers, South Africa, Tunisia, Morocco, they are between 23 and 28% of GDP. Tax as a percentage of GDP. Where is Kenya? Kenya is at 14%. Kenya is at 14%. Meaning, we are paying half in terms of tax what our peers in our continent are paying. Ewi chiwo thuolo mag tije ne moko kuom dhoudi mathurka, Ruto wacho ni noyiero General Francis Ogola kaka jatend jolweny mathurka kata bang' fwenyo ni notemo geng'o loch mare kaka jatend piny Kenya kowacho ni ma en ranyisi ni piny owacho chiwo tije ka kodeo dhoudi mathurka. General Ogola is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person
to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job. Kuramuga juangwa medo miweche manyien kama en chenro mar rameny pinya medo manyoni mago mabende tucho e pacho ka gi kor gwenge wanya to mano ka bende manyo fuono moten record twak manyatan piny Kenya William Ruto odhiambo manyoro. Manyatan piny Kenya William Ruto koro kwa nguono e witho mar ji e gwenge mag Shakahola. Ruto kanyo ida odhoge gi jofuambo wacho ni kaka jatan piny Kenya tima Mashakahola okowinjore timbre kata matino. Singo maneno ni honon wachno matut. I am taking responsibility that as president, this should not have happened. And certainly, some people who are responsible for this failure on the part of government will have to give an account. Because it should not have happened when we have all the agencies. We have our intelligence, we have our CID, we have the chiefs and all the other people in the whole of that ecosystem. We should not have allowed this. This kind of thing should never have happened. But it has happened. We have to take responsibility. Nakora mgajong kapodo menyo mwana mago matuche dhawad na mchumbi waido ni Duma Mombasa ongado ni bengi mitudo gi wang jowi mar jadolo Ezekiel Odero mano mar kanisa mar New Life ibiro medlor kanonro koro pod dhi mbele. Jang'ad bura Olga Sewe osiro ng'eto manogol jwa mokalo manogol gi doho mano ma Milimani e kaunti ma Nairobi bende ne dwaro mondo mi med lor bengigo. Doho no wacho ni aguch bengigo mano 15 kod wang jowi no pod ibiro lor ka okinde mag jadolo Ezekiel kori kwayo mondo mi ochwal kwayo mora mora magintiere gi doho ma Milimani ka jadolo no to koro oyiene dhi mbele gi chenro mag lamo e kanisa no. Having taken the view that for purposes of Section 362 of the Criminal Procedure Code, the impugned order ought to have been challenged by way of revision before High Court at Nairobi, I must refrain from commenting. The orders that commend themselves to me and which I hereby grant are as follows. A, that other than prayer G, the rest of the petitioner's prayers in the notice of motion dated 3rd May 2023 fail and are hereby dismissed with no order as to costs. B, the second application dated 8th May 2023 being misconceived is hereby struck out with no order as to costs. So that is my decision. Koromunga juang kwadhi mbele wadonja tatu Kenya William Ruto koro timo lokruok e telo mar duol mochung' ne keyo yedhe pachoka mano KEMSA kalore kod seyo mag mibadhi ma osebed ka ibiwo kuomgi kalore kod oboke ma ochwe kogno ko jotije mag owacho kata mag piny owacho Felix Kosgei jagoro mongirore mochung' ne thieth mag oganda migawo mar thieth Dr. Josephine Mburu koro oteng' lwete mogo. Jatend piny bende ochungi e tich jatije maduol mar KEMSA Terry Ramadhani jotije mamoko mag migawo mar thieth mochung' ne weche kedo kod malaria koting'o Martin Wamwae, Lenson Kariuki, Pauline Duya, Livingstone Juguna, Charles Kariuki Chege, Jesus Kinoti kod Anthony Chege. Ruto bende uitoko welo mag jakoma kod jokanyo mag board mayande ochuogi mondo mi ota duol mar KEMSA. Kata kamano jatend piny walo Irungu Nyakera kaka jakom manyien mar board ka jokanyo mag board manyien oting'o Hesbon Oyeko Omolo, Bernard Kipkirui, Jen Masiga kod Jen Nyagaturi. Anto Mutava bende koro yier kaka jatatije manyien mano mar KEMSA e yor kojolo.
Katika kaunti ma Kisumu nyakor mgajwange mano mar kui otendo hospital majaramogi Oginga Odinga Referral Hospital koro owuok oko kendo loso ewi tho mar achiel kuom jotuo e kar thiedhno. Mabang' tipo moro lorore mbui manyiso tho mar jatuono ka bende ji ma iwinjo duondgi e tipono seyo jochiw thieth kuom keto nyao kendo ma okelo tho mar. James Okoth nigi lerno koya e kaunti ma Kisumu. E tipo mar video manyo maki gi jago moro e osiptandno ma Jaramogi Oginga Odinga, duol mawuok kanyo temo lieko ni miyo moro nyo wito ngimane kaluwore gi nyao mar jochiw thieth e osiptandno. E tipo ma okelo ng'ur e kind oganda mane oromo kode e kor mbui, gino mabende ne okelo liet kaluwore gi kit chenro mag thieth e kar thieth maduong' ma kaunti ma Kisumu. Ne ochuno jotend osiptal wuok oko kendo twak gi jopiny e wi gima ne nyalo kelo tho mar jatuo. Kane wang'iyo malong'o to Josephine ne nigi gimiluongo na anemia kata remo madok piny. Ginyalo ga dok piny to king'eyo gimomiyo dok piny. To nyo wa establish ni remo no nyocha dok piny. To remo no eventually lead for heart failure. Dundo ne dok bedo mayom to or lead to her death. Josephine Akoth nyo nindo to gino yudore e social media to weche mano wachi e social media gin miriambo te. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Laktar Gregory Ganda, bende no kwedo tipono. Gima wadwa kwero jowa ni false information is very dangerous. Ketho nying osiptal, mono ji mangi shida biro osiptal. Kapok ikawo gimoro ti spread, nyaka confirm ka nitie adiera kose it is false information. Anyuola mar mosenindo ma bende oseangore kaka Josephine Akoth Ogola ma jahigni 25 kotelnegi gi min mare no kwedo weche mane owachore kotenore kod tho mar nyargi. To kenda chayo ng'ano manyogolo gine yamo. Ang'anyo mone non adiera mar wach tho kapok ogolo gine yamo. Gina kwedo kabisa kaka min nyathi. Kendo litna kabisa ni nyathina nyotho to jomoko oyudo yo mar loso go pesa. Gilero ni Josephine Akoth ne ochopo e lwet laktar mane otemo chiwo thieth kar nyalone. To daktari obiro to chuone pi, then omanyo oxygen oketone. Kaito dwaro oxygen maduong' manyo wadhire go nyake ultrasound. Nyo yudo daktari maber manyo rwakowa. Magik mawachore ni jogo nyo omiyo Josephine otho, mano gima akwedo kabisa. Kata odoko ni ler makama ochiw, pod nitie penjo mar ka bende jatuono nyo kony mapiyo kaka nyo chopo e osiptal kose oyo. Bende penjo en ni, gima dinyomi jopiny mamoko ka okang' mar goyo koko kendo chwalo ng'ur margi ne jopiny ewi kaka nyota chenro mar reso jatuono. James Okoth, Ramogi TV. Kuna mgajong ndaka par kod 7 bang' sa achiel mamidhiambo chendo era meny piny obedo menyo pinya kwa mgajong kabende narwaki kacha ni nyiswa pachi kotendre gi mago maikoni odhiambo makawuono. Kapok wadhi e yue mokwongo e chendo ni wea lisi ya mago matino bende osebed kichwalo ka gi joneno magwa matino chieng'a lago kawuok Rueya. Wacho ni entiere kodwa e chendo kendo Ramogi makare ka entiere kanyo gi mama gi nyalago giduto iwacho ni iketo mana wangi era meny piny odhiambo makawuono. Neno ka bende Jona Ondua kantiere kanyo gi jaode Sara Tieno mano nyaseme giduto giwacho ni gin kodwa chenro gimora ahinya ka bende giwacho kanyo ni Pastor Mondi Otiche bende marge monyore ni kodgi e chenro nyakwaro mgajwang. Faith Mzomo wacho kanyo ni kwan mar tho ni malo e pacho ka. Wacho ni wasewito oganda matindo. Wacho ni magi to jonyuol upenyo kanyo ni ntiere weche mabende chando pache. Nora Hawi yani ni kanyo choni daktari nyalo tiyo mana monyalo duto wawene Nyasaye okwayo ng'uono koda hoch makare ne jogo mabende wito
nyargi kata nyathigi e gwenge go ma Kisumu. Dennis Okoth wacho ni nitiere kodwa chendu kanya kwa Mgajwang minaneno kanyo ka Ken Msafi kantiere Yenga Ulore wacho ni en locked kendo ayo makare lenga Ramogi TV lere mokalo. Kennedy Orinda bende wacho kanyo ni nitiere kodwa chendu dhiang' makawuono aneno Jojo Duoka to wacho ni nitiere kanya doto kendo wacho ni weche manyien chopo ne gi makare kata kamano woto weche mag mbui gi manyalo timo ahinya kotenre gi mago motimore osiptal Jaramogi Odinga. Minaneno kanyo ka Beckham kawuok Migori wacho ni entiere sieda school fees wacho ni nitiere weche mabende okdhi maber aparo no wuoye pek mar ngima ahinya kotende gi twak ma jatend piny Kenya William Ruto. Minaneno kanyo ka wuod Mugrango wacho ni entiere kodwa ka entiere kaunti ma Kisumu. Josephat Karanja to wacho ni nitiere kaka koro nyaka koro wapambana gi hali kankaro ting' masalape wacho ni kaka osebede kaka koro wakawe to wacho ni nikech jatend piny Kenya nyoro no wacho ni mogo nitie mar 150 to sani wacho ni ento no ng'iewe 210 nyakoro Mgajwang miyo pachi ari adek wacho no kabinde wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook live wantiere YouTube gi Twitter duto orwako pachi e chenro ne mara manyien yo matin to kwa duogo wantiere kod weche mathoth kete mana ka main rameny piny. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngamojung kaini Ogen Bihan. Main Arian Kana, anyisi ni main Arian Kana. Karaina ngoma timereka. Wanne watuga kae. To tugono an mana chake. Eka mondo wang'e adier mare. Mr. Pandey. Ya, agoni sim kowuok Life Care Hospital. Jodi gi nyathini romo ga pondara. Pondara mano timre no. Bani olalo ngimane. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. Machiegni kendo nyakora Mgajwang kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi mi weche manyien. Wadhi mano mar masira kama ji auchiel owito ngimagi e masira mar apaya mano otimore Sachangwan Molo
otieno mane piny orugo kawuono. Ji ariyo no mano oyudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth mamolo kaluwore kod jowuoth. Jariembo mar nyamburkono ne obayo kendo bang' break bedo kod ng'ikruok. Jatend od thieth mamolo Susan Wanjiku oyango ni joma notero osiptal no ne nitiere kod hinyruok mopogore opogore kendo koro gimedo yudo thieth nyaka sechegi. Nyamburkono ne owuok Malaba kadhi Nairobi. Komachielo bende ji ariyo wito ngimagi ka ji adek mamoko yudo hinyruok kaluwore gi masira mar apaya manotimore apaya maduong' ma Eldoret manojuko trailer kod apike chenro kare chiro mar Kipkaren kind kaunti ma Kakamega kod mano ma Uasin Gishu. Nilikuwa nakaa nyuma yake, kaniambia ni breki. Kamwambia aita irudize hapa kwa wall, ikuaruze tu hiyo speed inaenda, tukiruka mapambo ita nini. Wakati niliangalia mbele nikaona hakuna gari, kamwambia irudize katikati usikoe hapo side hapo kando ya pavement kwenda nje. Hapa shida ni kifua. Kizile inaonyesha mbavu imevunjika, siwezi amuka. Na penye ninajisikia vibaya sana ni hapa kwa pelvics, ni kama hii side ya left, sijui ni kama ni kuachana imeachana. We received 13 casualties. Unfortunately, one died while receiving treatment at the outpatient department. We have currently 12 admitted in the ward, 8 men, 2 women and 2 children. They are stable, but we are going to refer to the child. He's still unknown. We are still trying to track his relatives. Emago mag thieth nyakwara Mgajwang' rawere prochiko kod aboro manitiere kinde higni 10 kod 19 yudo tuo mar ayaki juma ka juma e piny Kenya kaluwore kod nonro. Bende achiel kuom nyiri 5 manie kind higni 15 kod 19 osebedo kod nyithindo ka moko to yach kendo rito konyore. Piny Kenya geto tieko tuo mar ayaki ema ohiu kachiel kod lwenje mago ma kit chwech mar ratiro mag nyithindo manyiri kochopo higa mar 2030 ne bwo kampen mag tiso ni Triple Threat Campaign. Judith Omondi otwa kod moko kuom rawere ma osekale midhiero gi kendo miyo walerno e yo machal kod ma. En nyako matin ma jahiga 23 e hike mar 19 nyako matin Meridian ne osekalo e tembe mathoth, ne oserochra tiche dinuoya. E klase mar 2 ne osechako chiwo dende mondo mi oyud gigo ma de okonyre godo. It was even kanene class 2. Life ne tek, yonge kalam, idwaro gik ma yonge godo. So, kanye ma alafu ng'eng'a ntiere ji maduong' niga e class nyaki yudi. Mong'eyo ni timoga kamae mondo itim kamae. Koro gibet piny kodi gipuonjore kodi. Kionge go kikikos tidhir ng'ane notimona kama momiya in be odhi miyi. Meridian ne ni kod chuny mar somo, mak mana ni nok mar omenda ne omiyo wegi e klas 10 kendo oyudo keny ma omondo. Bende ne oyudo nyare ma okuongo ka inja higa 19 bang' yudo tuoche moko mag nyeye ma okoni dine ogeng'o poni nomiye thuolo. Koro ing'e ni en nochulo naga school fee nikech abiro ire, otimo na shopping, oduoka dala, to miya nyaka 1,000, at least 1,000 no oroma somo matin. Koro gini odhi makochopo koro form 2 kae ikore kanyo. Oleme alafu osuggest na be ni kar mondi sandri kama dongi bia monda timra nadi akendi. E chandruok duto manyako matin ni osekale, oywak ne jonyuol ne kuom jwang'ogi kendo ketogi dak kod ji ma opogore ma okoni ne osume timo timbe ma osedak ka oywago yang'e. Aneno ni dak somo dan bedo gi opportunities mang'eny sana nikech for real life sani papers ema wuoyo. Kora regret bedo ni noka somo. Sigana mar Meridian en mana achiel kuom ngima mar rowere manyiri ahinya to ma odakie e gwenge ma ongore e bombe. Riwruoge ma opogore ma ok mag piny owacho kaachiel kod duol makedo ne tuoche mag nyeye National Syndemic Disease Control Council osebedo ka chwalo kampen e piny Kenya mangima e gino magiyango kaka Triple Threat Campaign e kedo kod tuo mar ayaki, iye ma ohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech marocho ratich nyithindo manyiri. E lipot mane ochiw kod duol ni, rowere 98 manie kind higni 10 nyaka 19 yudo tuo mar ayaki juma ka juma e piny Kenya. Bende higa mar 2021 e kwan duto mag mon mane yach, atamalo 21 ma en ji 317
644 ne gin rowere manie kind higni 10 nyaka 19. E kar dak ma Embakasi North kama ne oterie kampen odiochieng' ma kawuono, oting'o atamalo 5 mar rowere matindo mane ogamo kute mag ayaki e kaunti ni ma Nairobi. Piny Kenya geto chiko chuth midhiero 3 gi mag tuo mar ayaki ma igamo e kind rowere, iye ma ohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech marocho ratiro mag nyithindo manyiri kochopo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi e kaunti ma Homa Bay Nyakwara Mgajwang kama ni midhiero mar pi okwako moko kuom kuonde dak e boma ma Homa Bay, kendo sani chuno mondo mi thoth jodak oti kod pige magigole nam ma bende keto ngimagi kamarach mar gamo tuoche. Kaka ripota mar Homa Bay Halia Beach leronwa, kambi ma ochung'ne keyo pi maler e boma no Homa Wasco to sayo wego rak mago maloso apaya kuom chodo dundu ma keyo pi ne jopiny. Yadhawath makoginga kadak mashauri yakwe boma ma Homa Bay mine opong'o kae giluoko lewni kod sande kamoko bende tung'o pie nam ka gidhi tiyogo e utegi mag dak. Gin kod luoro ni pi ma ochido masane gitiyogo kawuok e nam lolwe nyalo kelo negi chandruok mag tuoche. Sida ma wan godo kae Sauriako waka en pi. Pi wani odwanyore olil, waonge pi modho, waonge pi maler minyal tedo. An sani asombo mana pi nam ni ema tedogo to ema kete yath tamodho. Sani pampas ya malo ma nyithindo dhi oko, ka koth ochwe gibiro giolore e nam kae. To pigni be mwatedo godo, te mwaluoko godo, te mwamodho. Chuno wan wanyiewo nyaka yath mwakete pigni korka wamodhe. Koro wakwayo sirikal mondo konywa e wach pi wani, mondo kata tank manoket malo kachacha sani tank no pi onge. E kar dak mashauri yako emane piny owacho mamalo ne osidho chako tich chenro mar keyo pi ne jopiny ma ong'ere ni Homa Bay Cluster Water Project mane omuonyo bilion 1.8 ka jodak to ywak ni chenro mar pi no pok okonyogi. Pi ni ema wane gi problem, sani wabiro luoko nam to kowinjo be ni waluoko nam ka. Project ni nokele no winjo be ni waluoko e dhoudi, winjo be ni pi pump no wanyake dhoudi e lendni. Mano pok otimore. Koro agombo ni sirikal ma Homa Bay kanyalo timonwa mano to dokonywa wa joma mine. Wach pigni koro osebedo story. Kech each and every time en wach pi mosego e koko to pok waneno gima duong' mosetimno e wi pi. Project ni kony malich mokonyowa godo onge nikech pi okete limit ma in samoro kidhi ni dhi ome ni pi orumo. Tende kambi ma ochung'ne keyo pi ne jopiny e boma ma Homa Bay Homa Wasco to sayo wego rak maloso piny ma opogore e boma no ma giwacho ni osebedo ka chodo odundu ma keyo pi ne jopiny kendo osemiyo kuonde dak mathoth e boma no obedo maonge gi pi. Problem wan go gin jondara. Tarik 19 dwe mar 4 tinga mar jokura nomuko pipe maduong' mawuok lake plant ka kelo pi maler, main pipe inja 16 mabiro gotasego malo. Tinga nomuko mopuko pi oko mwaloro. Lana ariyo kimuko to tarwano mabei iloro maonge pi kata matin. Waseyuare gi jowagi mono wawinjore ne ginyiewo pipe. Ka gisenyiewo pipe waja kwa yuare mana adhi mamako nyaka gigegi. Loko ginga kanyo en intake molose wathiedhe pi duok maler. Kendo kanyo mogole pi ma pok othiedhi mitero malo gotasego mondo thiedhi. Koro magolo pi maler mose thiedhi ne gimuko. Magolo pi molil mitero gotasego mondo thiedhi be ne gimuko. Kase kamano pile to wanyo jopiny wawig wanya time onge. Koro sani debt collection mwatimo pile wayudo sama pi ok chwere tap ng'ama chulo pi onge. To kimede ni koth be chwe. Koro wasandore malich. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi pau tuke Nyakwara Mgajwang e tuke magadhula lig maduong' e pacho ka KPL. Bidco FC noloyo club mar Ulinzi Stars gonde 3-0 e tugono mano bagi alap makasarani Annex. Samuel Ndungu no keto Bidco mbele bang' yudo gol mar dakika mar 18 kapok omedo mano mar 2 dakika mar 32 bang' jatugo wuok e yueyo Ezekiel Okare no medo ne Bidco gol mar 3 dakika mar 68 ka points 3 chwalo Bidco nyake thuolo mar 13 ka Ulinzi Stars omako thuolo mar 8 gi points 44. Tuk machielo Nyakwara Mgajwang mano bagi alap makasarani club mar KCB no wuok amodhi 0-0 gi club mar Sofapaka.
Good job. Now 2 matches. Last match we won 3-0. Today we've won 3-0. I think what we've been doing in training is paying, but we need to score more goals because we are creating so many chances. But we'll keep working on it until we reach a point where we can score without struggling. Maoni yangu ya leo, mimi naona game ilikuwa tu sawa, isipokuwa tu ni individual error ya first half Glenn hizo, na naweza sema second half pia ya goalkeeper, but naona kigame naona tu ilikuwa iko sawa, hawaja tuzidi na mali kokote. Nyakwaramoga juang mano makelo agiko mar weche manyien manwaiko na nyisi ni wantiere kod kidinjare mokwongo nwaiko ni weche manyien ko watieke seche gi Nyakwaramoga juang kata kamano wantiere kod twak mar ameny piny wamenyo chal mar pie gwenge wa makaluo par ne kata bedo ni koth chwe kata chieng' reny duto seche moko oganda thoro bedo ma onge kod pi maginyalo konyore go to par ne magi duto timore ka luorwa gi nam lolwe en twak madonjo kuom wendo maro mano kanyo jagoro mar jotich kembe go bende keyo pi e pacho kanya Nyakwaramoga juang kete mana kan keche Laija Otieno awacho sechopo ka studio waduogo gi twak mar rameny piny mana dakika machuok en kod penjo chwal tie studio kai ariade ka uchano ka bende wantiere mbui RAMOGITV nyiswa pachi kata penjo maingo to kata ni weche mag pi nyiswa ento kuma intiere bende un gi pi e yo makare to ka untiere kode bende en pi maler munyalo geno ni kinye entie kendo ruye entiere waduogo gi twak mar rameny piny kete mana ka RAMOGITV. Chir ok ng'ur seche te. Ntie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko chir en duol mamuol mami bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Kik ibed kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem ma in go. Dial *811 *281# to get chir mar geno. Wanne watuga kae. To tugono an mana chake. Eka mondo, wang'e adier mari. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend she's here. becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487 *3#. Riuri kodwa chieng' tich ariyo ka wadhialo wig muomruok mar remo e piny. Dr. Lavenda Otom mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele biro riure kodwa e chenro mar penj laktar ka okonyowa e ng'eyo matut kuom tuo mar muomruok mar remo mana e penj laktar sa 12 odhiambo kik bai. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blueband pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blueband dongruok maggi makare pile ka pile.
Machiegni kendo nyakwara Mgajuanga ma en kidieny mar ariyo mar twak mar ameny piny anyisi kacha ni antiere kod wendo e studio kae mano kanyo Elijah Otieno Awach abende ntiere ka wadwa go mbaka e weche go motenre kod pi par ne oganda luorwa gi nam lolwe kata kamano ido ka oganda wa pod bedo ma onge kod pi nok mar pi osebedo midhiere gwenge wa ahinya mago makalo adwaro ng'iyo matut kotenre kod riwruoge abende en mano ma jotije mag kembe bende tayo keyo pi e gwenge wa wawinje ni to chenro mage magin go kain kod page ai rwaki kata nyamiyo wari adeka chano no kabinde wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook page wantiere kanyo Ramogi TV bende nyalo yuda kanyo Lydia Okeo nyisa pachi nyakwara Mgajuang kabende ingi penjo harwako penjo mari chenro mara manyi piny ero kamano kumloso thuolo kod mbaka Thank you. Ero kamano mose nyakwara Ramogi amoso nyakwara Ramogi duto kaachiel gi jotich matiye e bwo e pi e Kenya e duto ka 47 counties gite nyinga ina Elijah Awach an jagoro motelo ne riwruok mar jotich ma keyo pi both 47 counties before ka chakre higa mar alufo kapok ochopo 2022 migawo mar chiwo pi nitimo gi sirkal mar local government, municipalities and county councils. But then kochopo higa mar 2022 through act of parliament nogol wach pi mokete odoke e kembe miluongo ni semi-autonomous government agencies saka koro all municipalities gi county councils kembe mang'eny mano wuok e iye ma seche sama wuoyo ni wan gi kembe madhi 110 to e bende e ministry kia e ministry maduong' mar pi kidhi nyaka piny nitie various stakeholders ma omi migepe mopogore opogore kaka onego chiw weche mag pi but jok matimo tijegi gin jotich gin wan an e jatendgi omiyo mokwongo agoni gero kamano sama gibe kama gibede gineno wach sechegi nikech ka ok gin magiyiero de ok abedo ka. Elijah mor ni ne jatendgi kendo aparo ni wantiere gi wendo makare wendo makoro nitiere thuolo makare mar nyisowa kendo fonwa weche motenre kod weche gi mag pi winjo kiwacho ni untiere kod telo mar ariya untiere kod jogo miluongo ni stakeholders untiere kod wacho ni jotelo gin kembe moyo 110 wan gi kembe 110 kembe gi duto te wantiere go to pod yudo koganda bedo ni onge kod pi kembe gi tiyo ne ng'ageni ma ipenjo maber sana Lydia. Tabu ma wan godo kuom wach pi en midhiero maduong' sana. Taparo ni en nyawo mar piny kichako e sirkal maduong' kendo kiduogo piny nikech olit kiwache kech kachako kata gi an owuon kamae sani to an jagoro mar jogi waonge pi ok ni waonge pi kata pi mowuok e aora king'iyo wige ariyo mokalo kineno kichako gi dala neno kidhi e piny mar Ramogi County kamoro ni Kobuya Kobala mane kamae particularly maseche mawuoye ni nitie Kobala ndo sodo awuoyo seche mine awuoyo ni nitie jok manie skul ma pi ogolo oriembogi kama ginyalo dak e onge niso ni mano jok madak ngima ma ok ber machalo mar winyo nikech ok onyal dak permanently kanyo ng'eyo ni sa asaya ma pi obiro to obiro wuok gima onyalo chamo onge gigi duto mantie kanyo osekethore en midhiero maduong' miwuoro to gi wan kaka jotich aparo ni sirkal pok okawo thuolo makende mondo mokwongo mondo obet kodwa one on one mondo ng'eni jotich kwanza jotich matiyo makonyo weche mag pi chalo nade nikech kaparo kata sama ne tuo mar corona no obiro malich moyuko piny mangima tapani component maduong' ahinya mane kung'e tiyogo ni wacho ni pi luok lweti
omiyo ni kuonde mang'eny kata mane wachiwo pi ma miluoko lweti onge. To pi miluoko lweti onge, to kata jotich mane tiyo temo matek ni mondo pi ochop ne ji. Ok aneno ka ne sirkal oparo kata wachno kaka ni wan essential service workers monego bed be mi kata protect equipment we ne ok wawero categorize anywhere. To being ni pi en gima very important ne ok ne wajali nikech pi en gima ok onego wache debate en ngima. Onge gimoro amora matimore bedo connected gi pi. Kata bed na construction kata bed gima nade, pi is a must. To lit sana ko iga kuma paro ni Kenya yude uhuru nyaka sani higni 60. Pod inyalo yudo ni pi mimodho kata kineno kata ne wang' TV pod ineno ka iwacho ni pi mimodho pod a problem. Mangiso ni sirkal iwacho these policies to gena gino ketgi on paper lakini practically ok time. Onge nikech wan kaka players nikech nitie many stakeholders right here nikech sheria manyien mano ka Water Act 202 to chako dugo kel machielo ma waparo ni koro duong' ahinya 2016 Water Act 2016 okelo many stakeholders almost 14 bodies mopogore ma mako magi ma to cheko ma mondo mi ji ochope e geno kata lek miwacho ni bae higa 2030 ji te oseyudo pi mondo be oyudi. To ka gi pacha to kad pach jowa duto matimo tich mar pi waneno ka en geno ma ok nyal chopo. Eleja kaune jotije mag pi geno jopiny nitiere kuomo. Waneno ka lakteche riwruok mar lakteche kantiere kod ng'ikruok gi jowuok oko kendo gigo koko giwacho ni nitiere lokruoge ma gidwaro mondo otim e sekta mar thieth. Pok nawinjo ka jotije mag pi wuok oko mar nyise sirikal nikech iwacho ni nitiere weche mosebedo kuchwalo to sirikal chal ka gima weche gigore Luanda ok chopne gi yo makare kendo onge gima gitimoe. Ang'o mutimo maneno ni duondu owinji e lo jopiny kaka jotelo go mabende koro nitiere thuolo mag sekta mar pi? Lydia mano penjo ma wonderful kendo bendi. Koko marwa pi en ngima kendo pi en wach malich miwuoro. To ka wacho ni gi pi ma ne pi pi ni en kidhi national government en function mo bedo shared. National government okaw part machielo to county government okaw part machielo. And gikaw in a way ni king'iyo katiba wata yudo ni pi en gimo medo onego bedo devolved completely or the county government. To bende king'iyo the chere ma jo Kenya chik 43 wacho ni pi en right and basic right mag nikech mo en tich sirkal mondo mi ni ji oyudo pi maler mimodho kaachiel kod sanitation. Pok wago koko kwawuok oko nikech wang'e ni pi en gima muhimu ma very important. To kembe wa 110 kaka watimo winjruok emiyogi kata mshahara watimo gi achiel kachiel from kambi to kambi. En mana ni sani makoro wayudo riwruok through umbrella mar association mar kembegi kachiel kod wan mondo watim one scheme of service gi one collective bargaining agreement. To wan be ok wagombi nikech kapo ni wanyalo wuok oko wan jopi ni wadhi e mgomo kata mana ndalo achiel nikech chudo to pod ok ber mo konya wacho no chulo maber. Ko wacho ni mgomo kata mana seche 2 kata seche 3 to mgomo wa tools wa mo nyalo tiyo go bedo motegno kabisa nyalo bedo marach ma nyalo kelo ko disaster mang'eny molo kata mana daktari. But okwa feel ni onwa chopo kai. To kopo ne ukaw mana seche 2 go kata mana ndalo 2 to golo go duondu motegno kae to koro ma odhi okelo lemo nyago lemo kuom thuolo malach. Iparo ni mano dong nyalo kelo konyruok molo ka koro linga to pod nitiere kuonde ma onge pi. Aneno ka oganda kata Uyoma giwacho kanyo ni Uyoma sigi ng'ado ne gi ng'ada pi kidhi Siaya pi ng'ado be to koro iwacho kanyo ni gine do nam to kendo pi ni onge.
wabiro golo duondwa oko. Mano gima anyalo promise na wacho jopiny wabiro golo duondwa oko. Mondo ka sirkal nyalo winjowa nikech pi en gima very very important. To kendo kawacho ni sirkal mano kalo mano wuok mano dhi noweyo program maber moloso framework minyalo lu mondo mi midhiero manenore gi ni nolal tem ka gima inyalo tiek madok piny. To kata kawuono taneno e oboke ka sirkal masani ochiwo chigni 46 billion e kunyo dams mag pi as part of the agenda mondo mi gidhi in line goluwore gi National Water Master Plan 2030 against a budget of 170 billion per year. Koro an kachiel on behalf mag oganda wa the members wa feel ni sirkal podo kokao time mondo o prioritize ni pi en gima muhimu kachiel kwa national kino kadoke e county government. Teli jango mo winjo bed ni timo kare ka koro weche mag pi medo mana timore kama ere gima di nyiso oganda mondo tim gikaw chike lwetgi gichak manyo ka gimanyo pi owuon kik gingi weche motenre kod riwruoge mabende konyo weche mag pi kata mana piny owacho. Ere gima nyakwa timo wanene mabedo gi pi par ni seche mabende koth koro chwe pi daroja winjo kiwacho ni kumia entie joma dak e skul nikech pi odarogi giwuok e miechgi to pi ni ema bang' thuolo machuok yudo ko oganda onge gi pi. Ere kaka gionje bed ni koro watimo ahinya te gwenge mondo mi jopiny ong'e thuolo monjo okenge monjo bed ni gikaw mane onegi kedo kod midhiero makama. Adwa chiwo leader mano question ma very okay. Adwa chiwo example ma timwa o benchmark go piny ma batho ka jirani Rwanda. The Rwanda government of the more prioritize P to kao allocation chiegni ongado chiegni nus mar allocation mar health to duoge okete P ma P is almost 85% sorted out. In other words, king'iyo budget allocation michiwo ne migawo mar thieth sani both the national kata kidhi nyaka county government hapa ni en muduong' mogik to yedhe kata tuoche mang'eny mane osiptal gin connected gi wach pi. In fact, kinyalo budget ka sirkal nyalo budget for pi to the tune of 85%, tinyalo reduce budget mar thieth chiegni to less than half. Nikech ng'eny tuoche mathoth mitero ni ji osiptal. Kineno from today neno ka Homa Bay wacho ni gimodho pi mobedo contaminated, samoro ng'ato ochwake, samoro ng'ato okete gimoro to en too much polluted ma ok at the end of the day nitie jogweng' mosemodhi, nitie ng'ama ok nyal yudo kata time onyalo chwake no modhi. Koro kiyudo mawacho ni is practical nikech wa benchmark from Rwanda mwayudo ni it is true. Make onyalo kawo 85% allocation tikete pi to you will reduce health problems chiegni to less than a half. It is practically done waneno from what is happening in Rwanda just next to us. Kawa timo ka Lydia, it is possible we can sort this problem out. Secondly, county government kapok wach pi obedo devolved to them completely. I feel ni through legislation mar county assemblies. Nikech a lot of pi mokwongo kaka rainwater sama koth chwe mang'eny obedo wasted completely. Nobody knows about it. To kiparo ni to Kenya en achiel kuom piny ma water scarce country. Koro pi mang'eny mane mar koth lal nono to kotim. Ta feel ni ka
county assemblies nyalo kalo chik mobet kata ni en lasima ni kapo ni gero odikoro moro matin to ket kaka inyalo chik pigini mondo kane to ginyalo kata provide tanks kata from capacity ma 3,000 to 5,000 family mar dhano adek to auchiel nyalo kawo gi kata mana 3 months kapok the next season will be. That is our thinking ma can really konyo o issue mar o pi maonge makoro ji modhi. Then the same county government kagi nyalo kawo exactly an example mwamiyo gini ma chiwo ni gigi neno from Rwanda. Let them prioritize water. Mondo gichiwo huge allocation together with the other stakeholders momi teach mar ng'iyo rango wache water and sanitation. We can sort it out. We can sort it out. Wanyalo bedo gi enough water. Nikitaneno kasa ni serikali okelo through the ministry mar water and internal security okelo water protection unit okelo the police unit ma nyalo control the water resources centers to call the point mag water because most of the time people will be affected again vandalism to called cartels ma bene ni pi ma tucho to kendo loro to kendo uso timo illegal connection mondo pi maler ki chop ne din. Koro I feel ni if we can borrow so much what we picked in Rwanda we can go far. Yes. Kopogre gi mano mabenda winjo kigolo paro mar bedo kod tangi e ute ot ka ot miwacho ni nyalo konyo seche mabende koro koth chwe mondo mi ochok pi otigwe kinde mabiro. Ere yore samoro ng'ato nitiere kod ot maonge kod mabati wiye. Ere kaka oganda ma kamagi nikech nitiere oganda ma pok gibedo kod nyalo mar bedo kod ute ma kamago mabende pi nyalo chokore. Samoro gin ute mag lum. Ere yore machielo ma ginyalo neno ni gibedo go gi pi mar tiyo ma ginyalo tiyo gi kinde mabiro kopogre gi mano mar choko koya e tado. Leader mane penjo maber sana. Apart from kaponi a county assemblies nyalo kalo legislation mondo o pi kiko bedo wasted mondo bed mandatory ni nyalo bedo harvested. So long as the counties can be able to konyo or oganda mapiny nikech level mar poverty ni malo. I feel ni kaka nyalo provide tanks to that capacity 3 to 5,000. To jo wanyatimo ang'o samoro gisegoyo dhog gi ma county government kaka wacho no kata mana sirikal mamalo duto duondgi okwinji to gintiere mier kuonde ka ng'o manya gitim kaka jomodak kumoro mondo mi gine ni gibedo gi pie kinde mabiro. Ipenjo maber Lydia. Apart from county government okokao as a priority watch pi. Nikech pi engima madhano. I believe ni each county government among the allocation of the priority projects magenda take within the county government. Pi is not a priority, then because blame game ni mind the function man national government, this is function mare county government should not arise. Through community based organization kadamana families apart. Mano our opinion. Ni kata families apart can organize mondo obedgi either one of a tank ma capacity manyalo romo gi for modho for a period ma koth ochwe mola nikech ng'eny koth mochwe lal oko yudre atol. Mano koya e tado. Koya e tado. Ta penji ni jok mane gi ute mar glum gitim nang'o. Joma nigi ute mag lum
nitie waparo ni drilling of boreholes. Drilling of boreholes a capacity manyalo serve kata family madhi 100. A standard borehole manyalo serve between a family of 100 to 200. Ka or county government or privatize. And Mano also calls for what ward rep, the member of county assembly, the MCS. Aparakai they need a collaboration between the national government and the county government, and particularly through the creation of this ward fund. I believe ni keto a borehole manyalo serve about 100 to 200 to 300 can nyalo sort out this problem through county government. Yes. Kawa weyo mago mtenge winjo kiwacho ni nyalo kunyo bugni kendo jok mantiere koda ute mantiere kod mabati koro nyaka koro man kaka keto tangi kamoro wanyalo konyo. Iwacho ni tenda riwruok mar jotije mag KOP untiere counties 47 dute pacho kae. Nyiswa ni to bende chal mar pi, nok mar pi, onge mar pi e counties moko bende chal gi makaluoko. So en mana gwenge makaluo mar tabu ni kende. Uganda moko kaka Nyeri gine kocha gine wigot iparo nade gin be gichando pi koso Uganda wa kende machando pi to wantie alora mar Lake Victoria. Leader winjo kipenyo maber e pinywa mar Kaluo aparo ni nitie nyao moro mosebedo kuom wach therapy machop to the doorstep mag consumers. Tabu ni kanye? Kama tabu nitie okowuok kuom jotich taparo ni the setup nikech most of kembe ma kworo pi gibedo owned kod county government 100%. Kiyudo alwora mar Kisumu wan gi kambi mar Kiwasko ma 100% owned by county government of Kisumu. To piping kata water infrastructure from the time manoketigi apani ngende isa apani kembe tiyo gi piping manotim many years back. But apani yun osebi en nyao mare sirkal mapiny manka nikech ok en nok mar pi keche pi ke kao example kaka Kiwasko manigi o connect pi from Lake Victoria to kendo tap pi from Nandi Hills to gi area ne motime distribution mar pi or to some extent Vogochobo to the percentage actually at least 85, what is in above 65%. To other areas, Kembe ma area one become 14, Makoka team bedo don't be expanded or the production gi por ni pi omionya wacho ni nyao mare the county government mondo or provide enough money for production and expansion mondo pi ochop machigni kama idware. To en kamano the same to our county no Homa Bay and the same to county Migori because source of P or kwano problem. One gi enough P to capacity mare sambasa kito pigni mondo chopneji
that is a problem. Mapene chal mar weche counties amoko kiweyo mago makaluo gin gidhi nade nyiswa miwa picha mar counties mago ahinya mago machalo kaka Nakuru, mago machalo kaka counties manyeri. Ere kaka picha margi chalo kotenore gi weche mag pi? Gimbe gintiere kod midhiero makamagi? Oh, Lida, that's a good question. What I'm saying, actually, counties ma beto se chopo malo, example maber manyalo wacho en Nyeri County. Negi kamba chiel ma ke check of performance after every year, so you look at work number 1. To source mare mar pi ok di so much no ngeny wa nya, lakini support apparently from the time when we formed the county government is a little bit super. Nikech kata mana a capital city kama watieka put one below. Nikech demand of pi capital city is around almost 800 to 900,000 cubic meters per day. To Europe would produce around between 500 to 600. Omi midhiro ponitieka. Ntie counties mang'eny kata Garissa County, Mombasa, most of them pok wachopo the standard madwarore. To emomiyo wacho ni lek ma Kenya nitiere godo nikech Kenya en achiel kuom pinje mag UN family ma kata owinjore ni mokalo ni kachopo higa 2030 to nego bed ni wan gi pi duto te onge ng'ama ni onge pi maler minyalo both kod sanitation. Omiyo midhiero mine moneno e pinywa mar Nyanza ki range maber tineno ka chiegni okwako Kenya nikech inyalo dhi kata mana Kwale kata Mombasa o kata northeastern kata eastern province o poko chope kiwango maber. Yes. Nyiswa bende ni na kwano manyo sigana mar county ma Homa Bay e wechego motenre kod pi no eno kanyo ka Homa Wasco mano bad migao no mabende koro temo KOP kambi ma KOP county ma Homa Bay giwa kanyo nitiere kembe malosa apeini kata nderni mabende koro deto tucho dundu kata ketho dundu. Adwar na yudi e pachi ni wuon kaka jatelo e wechego kata jatelo ne jogo mabende tie kembe ma KOP. Iparo be nitiere tudruok e yo makare be gitiyo kanyakla mana ni seche mabende jogo malosa payo chomo kama gilosa paya gitude gi jogo mabende tiyo gi weche mag pi ging'eni ka to dundu okadhe mondo giwere go koso ng'ano chupa to timo kako time moketho to ganda ema hinyore. Leader, aparo ni pacho ganda wa onego ochak lokore ka ber mar pi keche kidwani mondo loko timre ti lokruok chakore kod yuon nikech gima ditimre ka onge pi onge gima inyalo pim godo. Omiyo kata ng'ama ma dhi apaya to dhi kata gi tinga kopuro to kendo ketho odundu mokete ma keyo pi en gima dhano. Homa Wasco en kambi manyien to kendo pod tin mawagombo ni with the support from the stakeholders and the government of County of Homa Bay nyalo support mondo o expand mondo o increase production mondo nikech Homa Wasco okava kamati sani among medium and small. Bi paro ni gitiyo kanyakla ikeme malosa peini mondo ging'eni kato pio kadhe mondo mi wadonje koso kambi ka kambi jog malosa peini tiyo mana yorgi to bende nitie dwaro mondo mi gibi kanyakla giti mar mondo mi kik gi tucho dundu sia bende koro gilosa paya. Bi paro ni gitiyo kanyakla kako winjore. Ok giti kanyakla nikech afil ni loso apaya en
o tich mowuok e county government ma nitie waziri mochung' ne that department. Sama itimo improvement kata igero barabara manyien, aparo ni as a policy sirkal mar county Homa Bay ong'eyo. To waziri mochung' ne pi ong'eyo distribution ma kaparo ni ka ok en coordinated to the extent nikech tich mitiyo itimo on behalf of the county government. Makapo inyalo dhi ma tinga muk odundu manoseketi ma miyo chwe ma pi ng'adre en midhiro miwuoro. Nikech I feel ni onego bed ni gi-coordinate together. Nikech giduto to giwuok e the same government. Ma ka onge coordination ma properly en gima highly regrettable ok ober rach miwuoro. To be nitie chenro ma bende utayo e gwenge mago mag puonjo oganda yore mowinjo bed ni gichoko go pi iluongo ni water harvesting plants. Be nitiere thuolo mukawo mar nyiso ogandawa ni ka koth ochwe kama to kunyuru kama, to ka koth chwe to chikuru kama, keturu kama. Be nitiere chenro moro amora ma untiere go mar nyiso oganda mondo mi ging'e ka ginyalo kano pi? Kwatieko. Wan kaka riwruok mar jotich mag pi wan gi programs mang'eny madhi up to the machopo e piny mogik nyaka ward. Awareness gi ber pi, missing link kama weche ng'adore, nitie other stakeholders ma ok miwa support. Kineno kuom chik, kuom sheria, wan gi an example kaka NEMA ma onego bed ni wa coordinate go together. To mano is a giant ma owacho ni ok en ni onge gi lake, en toothless. En aina gi nying tu ni NEMA. To wuon kaka joriwruok ka penjo ka be untiere gi chenro moro amora mar puonjo oganda, unyise oganda wa ni kopo ni koth ochwe to tim kama, to kopo ni oro nitie to pi mukano cha utigo kama. Be un gi chenro moro amora ma kamano? Wan gi representation up to the level mare ward level mwapuonjo go ji gima midhiero mar pi kelo kata kapo ni pi omwomore. Usatio my counties mage? Wan gi detailed program, particularly from koloregi set up the structure marwa mar leadership mag jotich. Nikech jotich a branch kak branch wan gi representative to nitie jomoa up to the village level. Koro ka nitie workshop kata seminar watero wach machup up to the level ma ji nitiere ma ji winje kendo wa make sure ni this ng'amo participate mondo winj wachwa ni to wache pi ire rit nang'o to midhiero ma nyatim nang'o. Workshop go useloso koso podi? Wase wan gi detailed program kech waka en gima nitie chenro nikech calendar of events ma every year o cover a detailed program ma run from January to December. Koro igani dhi puonjo oganda karang'o mondo giikre? Igani gimondo puonjo program mondo run before kapok wa end the year. En achiel kuom gi en encourage joma youth to kod joma mine mondo okaw the role, particularly in running the water affairs, because in the past it has not been there. In fact, we encourage ladies to be at the forefront, both in governance and technical part on kaka weche mag pio onego tim. Jatelo ng'ato nyalo penjo ni to mine samoro ok nya bedo go teku mar kunyo yao. Ang'o miwe jodongo chien gi kijende? Mine bedo nade mbele? Reka ginyalo dhi magi kunye uni machok pi. No, waketo both wakao youth ma women, but on governance structure waketo mine. On kech tend mine thoro bedo maber. Of course, tend mine thoro bedo maber. And particularly why this program is supposed to waketo ni mondo mi run because Kenya no participate
2022 last year ne wan gi only the 9th World Water Forum. Erokamano Kenya no bedi to kane resolution mano kale ne idwaro ni to bende en adier wadhi chopo 2030 bijidhiru pia adier wate. Erokamano. Kwan Mogajwang mano kanyo Elijah Otieno awach mano kanyo jagoro mare ruoge mag jotich kembe ma bende keyo pia gwenge wanya Kwan Mogajwang winjo gi iti nitiere chenro ma iketo makare gibiro chope gwenge mondo migi puonjwa to kapok ochopo mondo puonjwa ng'ene ka koth ochwe yudo kaka nyalo choke witati kanyo kata dok nyal choke nya Kwan Mogajwang kunyie kumoro kaka Uganda uriu lwetu nikech sechegi yuja wacho ni inyalo go duondi ne piny owacho to piny owacho kiko chomo wengene kuonde modhuro konyeuru kaka Uganda mondo bione kunyo kumoro manya konyo e kinde mabiro rit masani mane en rameny pinyinga Lydia Okeyo. With communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Ini chalo taxi.